machiegni ahinya janeno mar Osemoke kendo liel and Gigi ja British. MC Kakamega Spandita we safu goto miso. Ineno kaka ji yudo pesa to life change. Yes. Anyocha rwako kode mabadi gi boyo, pesa matin aseng'ado. Kedo ke kaunda. Zeru nyocha winyo mathume ka amiso twango. Ogwang leno. Tahero. Ikecho ngasara. Nitiere nyako makubiro. Nyako makubiro ito police onego chwade. Sani koro zeru pesa modo jene matin. Winyo makies nupu dong. Kena ng'o. Yo. Keti mitenda. Wargi arms. Wargi arms. Arms ki pot. Osemoke Kiandalia and Gigi ja British. MC Kakamega Spandita we safu goto miso. Yes. Nyocha wantie launch mar BBI signature. Beisego mari. Apenji BBI no bedo launch didi. Nwaseti mo launch official. Nitie moro mano timore Bomas. Nitie moro mane ochako timore draft. Bomas odhi edere last year around samachal kama. Yes. Nitie moro mano timore. Nyocha ka nitie moro mano tim. Velo machane launch. Chako launch ki ang'o. Launch mar signatures. To gimodhi era ni functions ariyogi. Jalup ker miluongo ni His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto. Ne onge. He said he was not invited. No. You know, presidential function kibedo invited. When Kenyans, you can't get crash a presidential function. No. There was no any other official function mar serikali. Iwinjo? Dr. William Ruto and part of the presidency. Kan wayierogi? No kwa yierogi. Kan yierogi? Kan disha diwe jubi. Kan ose yiergi? Yes. Dr. William Ruto neno go bedni is one part ticket of the presidency. Iwinjo? Nwayiere gi ker Uhuru Kenyatta. Yes. Koro sani okwanya wacho ni a function ma president odhiye en ok onyal dhiye. Iwinjo? Chalo governor, iwinjo? Jalup governor wacho ni banan function obwanga onyalo ngoka dhiye. You must be invited for a function. No, to samoro no dich. Ingeni kata kupogore go official function. Inyalo bet gi personal commitments. Like Jalup ker was in Dubai. Personal commitment a function mar state. Dong no in Dubai odhi timo one. Odhi chamo ringo boy. No the function mo Dubai. Ringo to koro function mar Dubai cha. Ober moingo BBI. Apenja to bang mano be isewenjo ni nitie jomok dhi Dubai sani. Obedo ban. Dubai o cancel visa mag Kenyans. Iwinjo? Kenyans te. Nyaka mara. Okinya dhi Dubai bana. Kaso gimano dhiera jalup kerero no romo kare kacha ne kombe ne waseketo ne will. This is the second time, which means ni undermine the presidency. The most honorable thing for him to do and to resign. Undermine. Dong sani no kasani no sebiro support BBI. Go about and why? Dogo serious nyingi ni we. Ingeni bok no some. Nyako som gi koro kose somo mo elewa koro en win-win situation. Koro consensus. Koro ngere referendum. Koro referendum ok me. Oyo mabana. Gine mit mag referendum. Mwase wachonia. Baba koyo wachoni right. Yes. It is right. Iwinjo? Yes. Cock and right. It is absolutely right. Iwinjo? Cock and absolutely right. It is truly absolutely right. Tapenji. Ponono ni eroduogo kako wacho go about no support BBI. Koro the team nango. It is the team consensus. Winjruok. Iwinjo? What matima amendments mano they ensure ni koro kwa the referendum. But we need referendum. We need to pass campaign mano be ni chamo. Mano loro tail referendum nyaka be. To gimomo rakendo. Court come out strongly oppose this thing what the referendum. Nani okio mutata. Wadwa gimiluongo ne gine moro kanyo. And another focus gimwa nyaka wange sani en ni ka baba nyocho launch BBI signature collection Nairobi. Nitie ngamiluongo ni Bob Madanje. Inene Bob Patrick. Iwinjo HSE. En coordinator so chair. Coordinator Nyanza. Gin gi jakoyo kamidiwo. Otada times 3. Be otada in. Otada nge. Baba no se launch BBI Nairobi. His Excellency Professor Peter Nyang'nyong Obwanga Wonyalunga. Iwinjo leading from the front. We need others follow. Iwinjo launch signature social ka. Akuba pod rito pes nini? No, Akuba bila chinena rito pes bares. Akuba diga mos. Yani ginitera mos. Nothing me na video kajo telo se wuoyo they are going to launch it. No. You need to do it immediately because you have 1 week. Iwinjo kakoro Obwanga nyo launch gini social on. Wase collect signatures. Unpodo rito ni what pod warito.
gibadhiera sama nu launch signature Yes. ang'o momiyo baba wuoyo contrary en pod wuoyo draft cha to kiani gini loki manyaka jalup kero there was a slight iluongo ni misconception. Political parties IBC nitie kaka ulwoko baba onge ng'ama oluoko baba gima ne baba wacho gima Museveni ne wacho. Baba is always right. Iwinjo kata kowacho kama ni ka yiero kama. The Electoral Commission is going to be appointed by political parties. If you go to Mexico, that is the thing. In many countries, that is the formula, because the political parties are the actors. In the earlier proposal, please listen to this significantly. In the earlier proposal, the IBC commissioners were to be 7, 4 of whom were to be appointed by parliamentary political parties. Omiyo sani wadwa ni kila ng'ato kaw gino bugno chwat signature kanyo to kiki goro dhiang' manigi tugo. Zebu mag Museveni. Uru. Chado signature kanyo to wadhi mbele. And for that some but nyaki sign gi mise somo. Threshold en 1 million. Wadwa ni wachwat gi 5 million. Osemoke Kendo lien and Jiji ja British. MC Kakamega Spandita we safu goto miso. Maber, very good. You know, when somebody is doing good, we appreciate. But poka also, no. We sit down. Utamurumi ya budget. Ingeni kaka na wachako waso kosko didi. Hey. Waso kosko didi. Show kosko maze. No. Jama. No. Toko ya mujama. Bipa ni udhi nyalo. No. Suit gitu Koro, kuze taguri wadu muso kos kamano. Koro poki keda penyo ba nyocha yodo gimoka bedane penyo wabul diel. What is that? Okanyal invite ngato kapoko mia budget. Iwinjo? Budget. Sani 1 November. Iwinjo? Any government institution nitie gimiluongo ni probation 6 months. Eka tieke sani next week eka tieke. Iwinjo? Koro koka gijadhi biro te. Mano iwinjo. Minus tax. Joka ba next week. Kuneno ka beta ran. Nene morana gi madho. Pay as you want, earn as you pay, eat as you live. Iwinjo gigo te ing'ado. Pes corona be ing'ado. Okay, koro in short wajo ni next week amanyi. Abed very close to you. Poko mia budget. You know, ingeni gik serikali. But budget no we go. Awacho maro. I'm a government officer. We need to accountability. Osemoke. Kendo and Jiji ja British. MC Kakamega Spandita we safu goto miso. Nyithindo owuok gele. Oyuma. Wan kinde wa lawa tu. Chief was very strict. Chief Masani. Kare te wuon boya biro ni kudwa dhi dino. Ka in gi remo. Tede. Ni onge remo to nindi. Bas. Omiyo nyithindo sani wuok tung mosu. Nyithindo milore, nyithindo madho njaga, nyithindo madho kongo ka kineno gi street gimoro tiyo biro ma iluongo ni skate ko. Skaters. Skater to crutch. Leech. Selfie. Akie then itie pijo moko migoye nini parks sani prof ingeni loso parks iwinjo magwani akie lakatuka mambo gigenje talk with nigo gik matimore. Yes. They party a lot. Gik magitimo omako piny manyocho yudi gik ma Nairobi, Kombewa, Lolwe. Obambo. Same problem. Iwinjo ni sadar Lolwe. Kanya headquarters. Marango. Pornography, child pornography. Iwinjo. To kinya dak Lolwe to kitim gigo. No, okawacho ni in. Ema wacho ni ngato nyalo dak Lolwe kata pastor so dak Lolwe. Oyoma. Pastor mane wadhi. Kata pastor so dak Lolwe. To gimoto mwacho ni wazazi. Yes. Iwinjo jonyuol nyakungi nyithiu. Jopuonj kara nyocha tiyo, mamani nyocha tiyo matek. Mano koro nyisi what teachers do. They sacrifice mondo girit nyithindo. Ema pod yudo ka ngato pod dhi tongo ne japuonj ichwado na nyathi sani koro ginyala. Wadwa go transfer. Mamani idhi transfer. Mamani wadwa ki pier go. Kana. Suno chiri koro mamani lo pier go primary. Idhi puonjo pier go. Iwinjo? Yes.
nyaka wadok chien. Tadwa penji gimoro kaba. Nitie boys moko skul moyo thuru kon. Western. Wuok e skul. Nyithindo wamua. Gin giol giso. Ipane somo ma giol go sisi kweli tumechoka na kusoma. Kwa ikae fadhali ikae. Tumesoma. Ipane na somo kozo mogo. Ingeni mogo wonyo cha gingio go dala ka. Kokidwa ni ndeko be unge. Mane gima jo Western go nomiyo gi wuok. Kwani okidwa somo ne ni mogo. To koro wadwa ni wadok chien wabede nyini chon nyithindo ne nyithi community iwinjo ka nyathini okoso tinyalo ngune to tinde angwenye idwa nego na nyathi awani to kata mana nyithindo go inu mini gi kidhi kawe ni chwade odhi donjo ni ko ni mami wezi nipiga hivyo wewe wezi shinda kevo mazema mkevo usinijaribu mama manya kunyiso meni ni mamu juu utamwa kevo we iwinjo nyithindo ujui Johnny ujui Jayden maze tulienda kurev na kevo Johnny Jayden tuko sawa omio nyaka wanywak ne nyithindo gi mondo wakony the next generation otherwise nitie generation malalka civil society be nyaka donje gini jopuonj be nyaka donje gini sana wazazi be okniho ni akia watoto wangu wananisumbua tinde girwakore nini hairstyle obe gibi mar isra buruja machalo win baro be jabo twi kadi simu be gitiyo go marach simu nimbogi kia ngo mbogi genje gikoko magiwero ne na kana ngo simu nego be nikitiyo go kanyathi kimiyo nyathi onego otim research otim homework iwinjo okni simu odie pornography site ni koro ene mondich ni simu odich go my selfie oseorne yes, let us take responsibility as a society. Mar nyithindwa. Yes. Uneno gima jopuonj nyotimo. Wamigi direction. Mondo wabed gi generation manyien. Kabisa. Maber. Yes. Mane kaka wawache. Yatibi kana ni yeye anataka kukula raha. Aende akule raha. Utakuja kulia. Si hata wale nodok school kendi. Negi dok kendi. Akimina na tuturudi shule. Huko nje ni kubaya. Osemoke Kendoliel and Gigi ja British MC Jakakamega Spandita we safu goto hizo. Yes. Waneno ka governors tiyo, governors golo state of nation address. Okibet ne wacha gini malongo. Wadwari to state of the county address migolo gi John ilongo ni Mbadi koso owadgi Mbadi Major General Mbadi lakini gibado watch about Major General Mbadi Mbadi koso Mbadi ilongo ni Mbadi kakoloso ni Omabe onego benitero Major General kero kawuono ungi Major General moro Omabe minge kata ma gara opande opande ne jaoma be jakara chuonyo kuma be jakara chuonyo opande ne jakara chuonyo mejo pande ne jakara chuonyo ko wanya mioma be otema opande mano di UN okay opande nyalo loso oma be joka chunju malich kada kinge Lazarus Amai Ombai ambassador makanya Professor Omolo Ngati mathematician. We are very big people. Of course, people like Ojijodan, you know. Ojijoteko koso. Hey, kuru wadwa ni governors ne His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong' Obwanga Wonyalunga no se chiwo state of the county address. Mo wacho kaka gine health iwinjo wacho weche health infrastructure iwinjo weche youth iwinjo yes all inclusive. Akuba Rasanga Obado mko wapi? Akabono wale chiwo state of nation address wache gidolu Obwanga noko kizungu wikoru koso kuwikoru sani koro Omabeka aloso gimilu ng'enyo gitojo kisunu ni legacy kendo sani koro apini wapeo koso kwape nyochugo hene wa stadium agero koso kagero
Jotugola gi wach machiro. Chiro gerore kosok gerre. To gimaro thiera be, ayo ni kata ni the governor, His Excellency Professor Peter Nyang', Yes. no refer to Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, in this year 2020-2022. Don't ngenia State of Nation address itimo assembly. Yes, it is gazetted. It's gazetted assembly. Koro oma be ungi speaker madam. Madam. Madam Speaker, winjo wach no. Wacho ni wadhi gere koso wadhi gere. Koro maternity wadhi medo mang'eny nikech COVID osemiyo yore mang'eny dhi mako iye. Yes. Koro wadwaro mondo nyiswa gimutimo Rasanga, His Excellency Rasanga, Cornelius Wood Chief, gi obado sirikal matiyo. Mbenu nyiswa, but you are doing good job. Muongeza tu kidogo. Volume. Winjo ni Homa Bay sani pek. Homa Bay sani ber. Homa Bay sani lao Kisumu. Uchegni. Uborito. One ini Kisumu sani wachegni Peter Kakamega. Nyocha adhi Nairobi. Takalo Nairobi area koso. Nairobi area mama nyana. Mbele Nation Center ka street ni mona. Kimathi koso. Kimathi Street. Kineno kaka Badi General Badi. Oloso kabro. Major General Badi. Yes. Ineno kaka town ber kiwuotho, you are comfortable. Japeng wuotho kare, gine ringo kare, jo nini pedestrian, bende wuotho maonge bugdha mora mora. Omiyo Sonko sani koro dwa dhi dala. Badi ogolo koke. Sogoro we are ready to go home. Igiri sabo nyabet wene gik mang'ato tiwa karana timo. Mi penj ni to jogi. Kimbe ne giyudo pesa gi. Because kata king'iyo sani gik ma Governor Makisumo setimo within these 2 years. Mano first term. You compare the governors more than 2 terms. 10 years. Wabiro. Java letter of briefcase. Yes, so we are just manu wanyiso mana governors what you routine uru jo page dalu wudong matin. What do challenge be area local leadership. Iwinjo. Ineno ka Kisumu, the reason why Kisumu sanithi maber. Mara nikech there is a consensus. Iwinjo. County Assembly tiyo maber gi executive. Yes. Lakini ka Homa Bay un podu dondru. Assembly tiyo kuwe. What do women rep? Iwinjo. Women rep nyaka ti maber gi the executive. Iwinjo. MP, Senator, MCS, Jadwongwen. Yani Kisungu mayot we luoro gini mabor. The leaders of the county should work in one accord. Mano Kisungu makoro ilongo ni nga mama jeno ngona Miss President. Mano wange handwriting mar Miss President. One accord. Nyaka jitin one accord mondo mi gi watch one word gi watch doka chiel mondo mi okwadwa kumoni ni jilatore. Senator team oversight radio to nego benu team oversight Nairobi. If you think your governor is not working, that's Nairobi. The last thing governors wadwa nuti wadwa State of Nation address wadwa nuti county BBI county State of the county address. Yes. Kisumu is the headquarter kosa chako. Koro follow uru. Homa Bay nyalo kao. Sia kao Migori tieke. Osemoke. Kendolia and Jiji ja British. MC Kakamega spandito safu goto miso. Jamo or decide ni odwa accept defeat. Iwinjo. Onyo ni jolweny mar America osebarore. Iwinjo. Jolweny obarore. Iwinjo. Wanjigi poko chiwo siwon. Nge Wanjigi America. Iwinjo. Kendo wawinjo ni jo Russia osero jolweny. Dhi konyo Biden ka. But you say a transition thing more. But there's massive fraud. There's massive fraud in this election. You media don't talk to me like that. I'm the president of the United States of America. You don't address me like that. We were really winning, but bad thing happened. We made tremendous changes and there's tremendous fraud. Jama cha embe kamobeto gani podo yombo. Obera beta odagi accept really. Nyakitim kamano. In the part of 2007 2013. Press conference Baba will be addressing the nation at 3. Irito. Maja America rito raj. Kichagirito 2 months koka ngado cha mum. Tingeni January no kochopo, jam automatically igolo gike. Bwana Trump igotero ngadi. Watore obunga koso.
Trump chalo jakano Coca-Cola. Imagine ne en gi kala wani onge kala cha. Gigika. Osemoke Kendo liel. Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandito safugoto miso. Sani wachomo December. Iwinjo? Yes. December. Christmas morning. Koro Christmas baby waro Kisumo. Yes. Sani nyaki dimbri. Kinga madichwa do wuoyo gi joma chuo. Iwinjo? Uno kuchamga pes chama. Sani nyaki dimbri. Kaja odi yanyi accept. Konero kamano yoji ni guok. Pesa chama go ganyo minye. Pesa mutere chama go ngamanyo chama. Oge kumano golo. Iwinjo kila ngato nigi sector. To ng'an ma pesa kanya golo pesa chiemo ting'ado wiye. Kigolo pesa mar ting'o tiyudo kotedo mena. Wiye moko tere chama. Koro sani idwa pogo pesa chama gi kiawa. Idwa pogo pesa chama omiyo chuo nyaka dimbru. Iwinjo sani kata ko yanyi ni ifuka jo dala ing'eso ni mama adwokaro kamano. Ni sani ka no rere go tadi. Ikaw idwa are gorogora. Pesa chama no beda. Wang'eyo ni sani uchomo manto pogo pesa. Gisicha kupoge. Nyocho kwa pesa ne wamiu. Tafadhali beduru generous. Usurprise wa kata go pete moro. Onge. Owadu cha nyocho nyo pete mawai. Picha dwaromwa. Iwinjo. Gimote mowacho ni this is the time manyaka koro jogi the other gender yakuparwa wasebedo kwa chung kodu nyocha wan gi World Men International Men's Day you did wish as well uriwo wagi cho ne walinga lenga accept koro kudwa apologize in good way kuchamo pesa chama surprise man surprise wagi gimoro ni daddy we didn't I forgot to wish you happy Men's Day now hii ni yako ama nitakupeleka kinyozi unyolewe hizo ndevu unyolewe kendo bado tie Iwinjo sani nyako dimbru ka iyanyi ilongo iwacho nango kajo iyanyi gi yo dala ute just accept ma riwi gi fupi ta kati orirego regi chalo mahiti ayoro kamano nyamama oyajwa dibusu kawono ini mitedo sawa ate dango idwa chamango sani jo beluok na tienda joma chuo dembre uru sani mitero ne nyaka madam bed or breakfast so bed ilongo ni bed and breakfast bed and breakfast yes to bedo kwero mere iwinjo mere king'eni ng'ama maro kibire od chiwodi nini iluongo nang'o cha od wuodi ibiro limbe weda kanyo 3 months to mano mino can visit you idu access bedroom ne ni o perfume mowiro tizix imenyo ri maro kitwe tawe le luokori ni maro ketna pikani maro benyisi ne tawe dino ler gazo wajmo ki sari be wana December pop pap onge kun wan giwelo iwinjo nyiri ni papo kori maya mani papo iwinjo ni papo onge kun iluong osika niyo aki my boy is coming from Maju kara unji apar uri to Maju Osemoke kendo liel Anjiji ja British MC Jakakamega Spandito safugoto miso watu wamoso jopeng yote nitie ondiek junction kanyo nitie jopeng yote ni bwana wanto okuparwa nitie jopeng ma New Victoria Hotel kanyo ti jamelo ngoni pastor and come most nama specific dine jo alego papnya diel alego 30 yen alego 30 chumbe tindo ken 30 chumbe alego pharmacy alego referral alego 30 dum bese yo sela ka wuoyo jalo luere adwa moso sela nyama ilongo sela nyaraimba nyakarapul izeno ko wuotho chwado jo wigori suna wengo bado serikal matiyo nyatike kadem adwa moso jo Asembo Republic iwinjo gimane gineno kanyo gine maging'e jo nyaka no los la moro luwo nyabondo ka winjo no mano go mai okwaywe kaso jo kagalo da dongo nitiere yo molos maber kubo loso yo ka wuoko lare dhi nyaka lo da dongo ma chopo njini bas unde miromego unde kwayo adwa moso jo Manyata jo Bunga iwinjo
jo Nairobi te Kibera. Yes. Mano headquarters Mano stronghold. headquarters mar Osemoke. Wadwa mosobe jo Mombasani. Mombasani. Kwa raha zetu. Saseni. Osemoke to. Gino giwacha. Osemoke itakuja tufikia kesho sisi. Jiji ansema nini yule? Next month tutakuja kufanya kwa beach. Kwenye beach kule. Wadwa mosobe jo ilungo ni mambo leo. Yes. Ndara iloso sani. Maber. Stadium iloso. One mambo international stadium. International. Yani one mambo leo to chalo London. Osemoke. Kendoli and jiji ja British. MC Jakakamega Spandita safu go to miso.